tut kendo ji biro golo paro mopogore opogore. Tadwa mar mondo mi achak kodi Lois ka koro wachako twak marwa ayanga sani. Sani koro wang'eyo ni Kenya yango higne 62 nyaka ne wayud loch kowuok e lwet jowagunda, kama wang'eyo ni kiwi somo historia, buge mag historia, nitiere gigo ma opogore opogore mane jomoko kale, nitiere jogo mane okedo ne piny Kenya mar mondo mi piny Kenya obed piny mani thuolo manyalo chung' kar kende. Kata kamano higni 62 nyaka sani, Lois kachako kodi, bende wasebedo kod oserit ratiro mar oganda e yo makare, wechego mag rights and freedom bende wasebedo godo e yo makare, ma in kaka rawera matin inyalo chung' bi wach ni yes, ne wawuok e lwet jowagunda, wan kaka jo Kenya koro wantiere kod ratiro mar timo gimoro amora. Ka erokamano Joyce, ka ng'iyo the 62 years ma wasebedo go sani, nitie pogruok. King'iyo kwachako gi telo manokwongo bang' yudo independence to now, especially kwa focus on constitution ma 2010, nitiere a very big difference compared to chon mane wanigi one party government. Sani kwa ng'iyo maber ok wan kuma winjore wachope cha, but nitiere okang' ma wasebedo. Kiwacho no kwan kuma winjo bed ni wachope, winjo bed ni wachopo kanye kuma pok wachopo nyaka sani. Kenya waka pod wan gi challenges, but ok dipimwa gi pinje ariyo moluorowa. At least sani pod wan gi abduction, sineno, pod wan gi jo media kaka pod un gi challenges, but ok kaka chon. Pod wanyalo chung', inyalo ni wadhi keto ratichwa kata ndara, but ibiro winjo ni pod or polise. But pod wanyalo uoyo. Ineno, ava machi ni polise lawa koni, but wane ndara, wa uoyo. Kora neno ni kwa compare now the 62 years of independence, there is a very big difference. So kunjang wapim gi kaka chon. Abunde karo keto akin korka